mwalimu ni adieri IBC nigi tich matek. Trevor kata in ema ko mi tijno sani ibiro yie ni tich ma gin gono en tich matek. Koro an mokwongo akwongo akwayo jo Kenya ni wang'e kaka wanyalo miyo IBC commissioners ka mijing'o mar tich sama wawuoyo go kode ni. Jogi onego ket maino gi e by election kata yiero madundo matindo tindo gi. To kaki donje wach mara ni rowere koro bende dwago okura e yiero ma adundo gi sani. Magi tieki. Chik wacho ndalo prochiko. Mano to kwa dhi nyalo. Ok wanyal timo registration mar rowere sani magi go kura e by election modhi bedo go 11 12 modhi bedo go mbele ka. Ok wanyal tieko registration no mwa team kata mana sensitization exercise. Kata mawa en sure nikech ngeni kopo ni kitimo registration sani nyaka tim be voter verification nyaka ngeni to registers gi ji adi mano register to nyinge gi bendo okalo kacha maber IDs margi chalo nade e register ka. Koro king'iyo thuolo ma wan go ni Trevor adire dieri ok wadhi nyalo king'iyo yiero matindo gi. Gima wanyalo manyaka wakete e wang'wa en yiero maduong'. To yiero maduong' kaka professor wacho ni yiero maduong' nyaka gibed gi plan, nyaka gibed gi chenro mokang' kokang' jo Kenya nyalo ng'iyo. To wach mar ariyo monego bende onego awach en ni nyaka wang'e ni jo Kenya ohero kot sana. Maka gik moko ok otim maber Trevor. To kiny ji 3 ji 4 ji 10 ji 15 dhi e doho. Kata mana yiero madundo no gidhi. Kata mana yiero madundo ji dhi e doho. Wani we wako nikech wan gi kipande dako sendikwa mondo wago kura. Tibro yudo ni doho. Kidhi chungi yiero mo. Ibro yudo ni doho Trevor. Golo chik mar chungo kata mana yiero. Ting'eni sa tok riti ndalo prochiko cha to pod dhi mana mbele nikech seche moko yudo ka courts moko weyo process makwong room mondi wacho ni ok wanyal chunge wawe odhi mbele wabiro kata mana inyalo kata mana duoge court koserumo. Lakini moko to wacho ni we wachunge gi ka nikech samoro wach ma wadwa wuoye ni kata wach mikelo e bura kani nyalo yudo ni ene tok chik kata tok katiba. Koro yudo ni sani mago gik ma IBC nyaka bed go gadieri nyaka giket gigo te e mesa sama koro giromo ma gidhi wuoyo ni. Nikech ka giketo gige mesa Trevor to wabiro bedo gi case nyaka odiochieng' achiel to kiny wan gi yiero. Inyalo paro 2017 gima notimore. High Court no wito oko jochung' te manochung' ne yiero constituencies 290 mochuno Court of Appeal obedo piny gotieno mo golo decision mane High Court ochiwo doho maduong' no ochiwo. Mane kaka wasebedo Kenya ka.